Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Nyakromo gi deko skalo kanyo 20 kod ang'wen bang' saa 2 kugwen maket kod maendi bang' no chenro go eko mag nondo mar oboke Color TV kugwen maket kod maendi koro iseng'eyo ni to piny ringo nade nyakod Mogajwang weche go eko mopogore opogore osebedo katimore pacho kaendi Wakeni osewuok oko ka kwedo nek kanyakla kod njore mitimo e ngima Wakeni dho kizungu wacho ni Method on Women weche mag njore nek osebedo kuwinjo ni kinde kinde keko mokalo chien Wakeni kod nyiri osebedo kiwang'o kod acid nyithindo matindo inego kowuok e skunde anyato jogo eko manyiri FIDA sani koro kwayo ni piny owacho winjre wuog oko owach ni en gima iluongo ni a crisis e pacho kaendi koyugi oyawre kinyi ma kawuono aneno kisemolo kugwen maket kod maendi kaw thuolo ni mose jo kanyanam kod gini to ndalo misebedo kionge ka ngima obedo nade yiena mondo akaw thuolo ni mar moso jo kanyanam kamoro amora montie kochakore loka Migori Nyatike michop Siaya mitando nyaka malo Busia mitando nyaka malo Busia kon Kakamega koro akaw thuolo ni mondo mi amos yo kanyanam kamo magintiere nyaka Nam Chumbi Nairobi kamoro amora Nakuru Kericho Eldoret ni geno ni un maber kendo Nyasaye oserito wa oganda kendo wamed mana tich matek ne tich matek makelo ke erokamano ageno ni osebedo kadhi maber koyugi to FIDA wuok kendo giwacho ni ber ka sani koro piny owacho declare ne kod njore mosebed kitimo kuom ngima joma mine a national disaster iye kodgi kosi pogore kodgi paro ke kuom adieri wasebedo kwa neno nek mar joma mine ok en mana higa ni kende bo ken higa mokalo kuom igni mosekalo 6 5 waseneno nochakore gi nek mar nyithindo matindo koa kanyo to koro biro gi upgrade kaeto biro bedo parts mag dhano mane yudo kaeto chako biro koro sani koro ginego mine aparo ni ka wasomo weche mag leadership to wayudo ni onge gima timore by coincidence gimoro amora matimore nitie gima otimore koro kata mana gima timore ne nitiere ng'ato moro ma benefit somewhere to dwar mondo mi wanyis sirikal ni en kinde ma mondo mi investigation team ni ng'ato mane mantiere behind nek machalo kama ne ng'ato nyalo wuoka from nowhere tembo wuoka ni en mine gimoro why mine to why en gima kawuono kinyo rucha nitiere somebody somewhere ma benefit out of this so ineno kanyoro ne nitie nyadendi moro mabende ne owang' nikech nokao kido mar tipo mar jatend piny okete agoge machacha to akete yor siasa to en tim mar dok chien en dok chien kendo koso lony nikech wantiere gi demokrasia to demokrasia ni mane wakedo ne kuom higni mang'eny ma koro 2010 no bedo gi katiba omiyo wa thuolo mar ng'ato ka ng'ato support ng'ama dwaro inyalo siro ng'ama chunye dwaro kendo inyalo rwako lawe inyalo wuoyo so long as ni wuoyo no ok chwany chwech mar ng'ato kendo ok niti in thuolo mar wuoyo kuom mano tim mano timore to ne tim marach moko ne bed ni watimo kata ka ne obedo ni ng'ato support ng'ato yiero en mar ng'ato achiel not as a community, it's a decision mar individual koro gima notimore cha to pod watemo wawacho ni en tim marach kendo wakwero gi duol matek kabisa ni gima kamacha kiyudi kata mane piny luo ka ka ng'ato nyalo bedo no pogore paro sane wantiere gi Linda Wananchi Linda Ground wan gi nini ma wang'eni wabiro bedo gi rally ka ji nyalo bedo no pogore paro to wapogore mane paro gi wich gi gombaka to kik wapogore paro to kik wapogore paro ni koro wadhi physical ni koro idwa ni inya wadu ilawo nya wadu mara go ng'ato apana wapogore pogi wich kono kaka migosi oketeno yorapa ni kamane kaka odoni mondo wawuothi
to wadhi nyime kod kwedo hinyruok mabedo osebed kinyo joma mine pacho kendi nyaka kod mojong. To last on that, be piny owacho ineno kosetimo moromo mar neno ni arita kwe oketi, be investigation timore, bino ka ratiro giyudo? Arita kwe ok ber ma kanyo to ok tang'o wawuondre. Arita kwe ok ber to ok ober kamoro amora. Nawinjo kawuono gokinyi news ma saa 12 ka friend Matiang'i ne wacho na arita kwe ok osebedo maber. Yes. Nyiso ni kuma entiere Kisii arita kwe onge. Kidhi e gwengewa machalo Central arita kwe onge. Nairobi to koro was. Kata Mombasa yudo ka ji ywak koni arita kwe onge. Ji kawo chike lwetgi. Ji kawo chike lwetgi. To kuom mano na gombo ni mondo mi anyis serikal ni wawe keto maino marwa saidi e weche mag siasa. To kendo kik wago siasa gi ngima mar jopiny. Waket kwe mondo mi obedi. An gadieri ni askeche ma wan go e Kenya. Yes. To kendo gi machineries ma wan go e Kenya. To Kenya obedo ranked kaka one of the countries manitiere gi lony e weche mag investigations. Wanyalo timo maber kata jonjore kuma gintie. Yes. Wanyalo pono gi kuonde ma gintiere ma jogi ndi gol, ma jogi ndi makgi, ma jogi ketgi kuonde mowinjore. To gimoro achiel ma agombo ni mondo mi awach. Okay. Serikal bende play part mar insecurity. How now? Niche waneno ka issues moko nowuok Kisumo katiela mokalo. Ka Senator Osont Sinogo gi jowo miluongo ni Goons. Yes. To ka ne ng'iyo to nying serikal ne wuok. To onge kuma serikal osewuok malong'o mowacho ni wan wakia wacho. Who is the government? To government okay, wane government lakini nitie jok mochung' makoro bede ang'o makoro no mitelo ni beduru ka mondo mi ukonywa mondo gini ndo olos. Itemo wacho ni nitie jok ma gin leaders ma representwa ma nying gini lieke weche mag njore gi eki. Yeah. Correct. Koro en high time mar government mondo mi omany jogi nikech ing'eni ko wacho ni government nung'eyo gini tadier seche moko nyalo bedo ni ng'eyo nikech pok omak jogi. Koro sama pok omak jogi to government ema ntiere gi machineries to gi ling nyiso ni kare ging'eyo gima timore. To ging'e jogi. To ging'e jogi emomiyo jogi pok omak. Moko kuom gi be gigogo picha. Yeah. Koro wadwaro ni wawacho ni serikal mondo tim tije. Ka ng'ato janjore, wauru support janjore. Chalo mana gi nyathini midage ot. Ka nyathini jakuo, to make wadi nyathini ndi jakuo. Ase wuoyo ko to tamo wanga. Kiki defend timbe maricho. To seche mag gigi ndi ok timre, to koro wan jopiny wacho ni kare serikal ni ong'eyo gima timore. Kare jogi ndi ging'eyo. Kare jogi ne magipidho. Eric, ojende wacho ni gibe gin mane tich. Gin anged mogo kure. Kiwuoye wach mar tich tadwa pogora kod nigi ne tich. Wan kon in wadak e Kenya ka wadak Kisumo ka. Donge en adier ni siwinjo ka giwacho ni gibe gidhi mana manyo. Gidhi manyo na wuoyo tielo mokwongo. Yes. Ne wantiere gi pogruok. Akia kete gi dholuo. Yes. Ni there is a difference between a work and a job. A work en gima nie inbuilt mano nyuoligo. Yes. Kinyuolo nyathi to nyuolo ka lweto meyore. To we Africans we believe ni ka nyuoli to inyuoli gi more lweti. Yes. Giecha en inherent ei. Nyiso ni ng'ato nitiere kipawa monyalo timo, monyalo miyi chiemo. Nyasaye noketo ne ng'ato gweth kata yo monyalo yudo gandong' ne. Kendo gino endo inyalo retire from job to ok inyal retire from work. Exactly. Nyiso ni ng'ato kora kawo ga mfano maber kuom MP ma Lang'ata Jalang'o. Jalang'o nigi talent ma is inherent. Yes. Makata sani ene bunge tiyudo ka pod ogolo contents moko. Nyicha neno kogolo moro en hotel market hotel moro kana onindo owacho ko hotel no ber. Macha gima ok onyal retire from. Lakini bunge manodhi ni mind is a job.
it's for a period. For a period. Ma oyudo salary kendo nyalo retire from. Ka jopiny owacho ni ol kode to dhi dala to en gire ma Nyasaye nomiye ma nyalo ndongo. Correct. Koro ng'ato ka ng'ato manie piny kantie gima ne Nyasaye omiyo ng'ato. Seche moko in welder itimo welding kendo mano gima Nyasaye nomiyi inyalo gundho gik moko kata dhot kiloso tiloso. Ng'ato ntiere mano nyalo miyo ji nyiero, ng'ato ntiere tieng sector mopogore opogore. It's high time for our people mondo mi wa invest our knowledge, our strength and our gifts e gima nyalo kelnwa yuto mondo wager our community. To mano kela wacho wach moro ncha wacho it's not a must for a Luo community to produce a president in this republic. Okay. But we as a community wanyalo tiyo gi resources gi knowledge ma Nyasaye omiyowa mondo mi walos mwandu e kindwa kwa support each other mondo mi wager pinywa ma anybody mabiro dwaro bedo president in the near future nyaka manyo ganda mar Luo nikech waseloso mwandu moromo. Okay. Eric, wach moni kai machalo nade? Wach mar mo yude mayot. Otek. Aning'e na jawuoth. Yes. To kuonde mwa wuothe chuno ni nyaka itigi transport. Yes. Na wuok kana dhi dala. Yes. To aja idhoga kadhi ugi skadhi gi siling 300. Na dhi gi 500. Ma penjo driver ni tang'o miyo kubed practical no mede gi 40 to 40 ni ok 40 ne manyi koro med 50 koro bed 350 to iyudo ka obedo gi matek kuom jowagi. Watch fuel, yes, we understand the circumstances. Ni we have lweny ma Israel gore godo gi Israel ga America makore gore godo gi the streets of Hormuz. Yeah. To en gima osebedo ka kelo problem. Yes. But sometimes bedo wanya wacho ni the government ok gitim gima owinjore manyalo konyo japiny. If you were the president, di timo nwango koyugi. Mokwongo seche ma crisis no wuok kaseng'eyo nikech gi president nyaka ng'e mapema. Correct. Iluongo the stakeholders, jok ma usika e gini. Ka ting'iyo loopholes, what can we do? Taxes mwaketogi, ere gima wanyalo timo. Na winjo minister mar finance kane ipenje ni dak ugol road levy. Ing'e ni so far wasebedo kwa choke kuom so many years. Yes, ndere ni osebedo kiloso. Yes. But ang'oa manyalo timo jo Kenya ko get gini endi gi suspend gini for 4 or 6 months. To wawacho ni kik walos yo for the next 6 months japiny oyud fuongruok. Okay. Nikech road levy en gima wasegolo. That is road maintenance levy. Yeah, road maintenance levy. Yes. Wasebedo kwa gole. Mang'eyo ni kata sani nitiere pesa mani agolo. Correct. Pesa mani nitiere cha pod nyalo terwa for the next 6 months. But from today to December wawacho ni wadwa ni wagola ne road maintenance levy ni. Yes. Wasuspend for only 6 months. Mondo mi jo Kenya yud fuongruok. And then taxes mwagolo mang'eny gi. Ka Uganda fuel nyalo bedo 175. Yes. Tanzania na neno ka en 200. Rwanda na neno ka en 207. Yes. Ka kuchocho ginyalo bedo machi. Ang'o magitimo? Ng'ato temo wacho ni onge comparison mantie between Kenya gi pinje go. Aparo ni mano endo to ni Kenya to those country, Kenya is maju. Aparo ni mano endo to is a political statement. Okay. It's a political statement. Nikech king'iyo Tanzania. Yes. Tanzania mokwongo duong' moingo Kenya. Mana dier. That is in geographical. Yeah. Yes. Tanzania duong'. Okay. Mar ariyo, population ma Tanzania nigi ji adi to Kenya nigi 1 million adi. Aya king'iyo tribes manie Tanzania 145. And they always say they are one tribe. Yeah, and they are saying they are one tribe. They are united. Yeah. To one only 46 no med moko pani sani koro 149. Population marwa king'iyo. Yes. To iyudo ka ok inyal compare gi Tanzania. So
aparo ni wach mane iwacho cha en statement en mana ni nitiere gimoro mowatimo ma jok ok tim. Okay. To gi succeed to wan watemo exaggerate. This taxes miketo mang'eny kia ni 13% no kele koro bedo 8%, kia 2% mar nini gin taxes makikelo ang'a monowa mondo mi taxes gi wagol ma ok winjore. Yes. To waketi mowinjore, to waketi kendo ma reasonable ma ng'ato ok take advantage of it. Mondo mi fuel ni kata ka kori mede tiyudo ka obedo gi yot. Okay. Nikech nyaka waket yot kuom jo Kenya. Namba 2, seche mwasekete piny na wacho studio ka last time ni our forefathers noketo foundation mar Kenya. Yes. To no wawacho ni ko wabedo gi thieth to wabedo gi chiemo. Yes. Motegno kae to wabedo gi weche mag somo. Weche adek gi ne giketo ka mise. Kenya nong'ere kaka piny mar agriculture. Why don't we invest heavily in agriculture? Kwase invest heavily in agriculture, mo wang'eni mbolea wanyalo loso at least 3 or 4 counties manyalo loso mbolea. Yes. Minyalo nini Central nitiere county maloso mbolea, Nyanza there is a county kendo coastal side manyalo supply the entire country to government to gol pesa mondo mi these factories mondo mi oti. Then wakikisha ni puothe wa monindo because government nitiere puothe mang'eny seriously. Monindo Ghana Kulalo nitiere ni yes. Yeah, Homa Bay ka endi ang'eyo nitiere puothe mang'eny monindo. Let us invest in these public lands mantiere interiors minyalo pur to wapur to wagol cham to the cereals. Yes. Kaeto wang'i kaka wanyalo keto Kenya mondo mi wabed gi these factories manyalo golo fruits. Ka en pineapple to wabedo gi factories kamano kuonde. Okay. To mano biro kelo employment. To seche mwakitimo ma issues mag fuel kata korang biro. Now wabedo gi reason mwawacho ni we have this money here mosewuok ka agriculture koro wanyalo timo mondo mi wachul maendi chon. Okay. Kik wabed ka jok ma hand to mouth e wach mar fuel. Nikech mani pesa mogi mwamanyo. Okay. Eric, ni wuok udhi ndara. Jo matatu no wuok udhi ndara kendo ni neno gik manya otimore. Gin jonjore koso gin jong'anyo? Ng'anyo nigi weche mang'eny e iye. Ng'anyo ing'eni ji nitiere gi tabia mopogore opogore. Yes. To ng'anyo en constitutional. Kendo seche ma chik oyie wach mar ng'anyo. Yes. Right to picketing. So ka ji nodhi e ng'anyo kendo adwoko erokamano nikech kaluo for the first time ne wan gi kwe. To nitie joma nowuok ne dhi ng'anyo ma genuinely. To i ng'anyo ka ng'ato nigi pache. Koro jomoko bende wuok ma gin bende gin jonjore. Koro gi take advantage mar ng'anyo ma gidhi gi toro dukni ma gikaw gige ji kamano. Koro ng'anyo to ne en ng'anyo lakini jonjore be noriwore e ng'anyo. But did you like what you saw? Ok inyal lero sama gir wadu kethore nikech wan joala. To kata kok an joala dukano anyiepe. Correct. I say moko en electronics anyiewo lights kuno. Seche moko en duka mar lewni anyiepo kuno. Yes. So seche ma ng'ato okaw gigege idwoko ng'anindi piny. To mano economy mar piny ema timo ng'a ema dhi piny nikech jok mane nyiepo kanyo gi pesa mano oyudo mano chulo go tax gik makama koro pesa no onge ok nya yudore. Jok mane tegemea be koro this strike. So ok en gima ber en mana ni gima da mondo mi akwa sirikal. Yes. Ok ang'eyo ni chik mar security wachang'o nikech ok asomo security. But kaluwore kaka sebedo ka neno gik moko matimore koro anyalo wacho ni an gi ng'eyo matin. Aparo ni sirikal kochopo sa ng'anyo they focus so much e deal gi jong'anyo moloyo rito mwandu mag jopiny e seche ng'anyo. Okay. So iyudo ka gigoji serikal puko kuom GP lakini jok mane tiagas to mago ende gik ma escalate gik makamagi. So aparo ni sa ng'anyo serikal onego bed ni o invest heavily e rito mwandu jopiny e kuonde ma jogi ng'anye moloyo goji tiagas. Because I think also ni piny owacho ni kod ting momigi katiba number 1 protect life and property. Sure. Mano chik mantie katiba. To maintain law and order. Yes, maintain law and order.
protect life and property of wananchi. Yeah, gima seneno e piny Kenya ka ndie ng'anyo mosebedo godo kata ng'anyo mane wan godo mar Sufuria movement gi gik mamoko. Sirikal normally gine magi kemedo weche mag lweny to ngini wan sini sego ng'ato gi tear gas. Osiepa ng'ani endi wacho ni karise biro koro wambe wanindo koro seche ma ichako magimbe gichako commotions magichako ba wikidia kanye ma jonjore ka take advantage koro giwei seche mubugo ru police to gidhi turo udi moko be gituro out of anger nikech isenego ng'ato mane gin denyo be koro gidenyo but ka serikal nyalo chungo bath ndara to mwandu jopiny gi mirito koni continues ni okwadwano wangi more ndara wadwane wadhi urtu ng'any kakodwano ng'any e yo mamuol kutingo placards to onge problem and then onego beni wacho ni kung'anyo to ukalka kikukalka there should be a boundary to mano endo nyalo miyo mwandu jopiny okethre but the way ma serikal timego mar ka ng'ato osebiro ndara ji ariyo to sediro tear gas uchako ni ugo tear gas nyaka jok koro ng'ato wani innocent people ng'ato wani gisego tear gas mind koro mane manigirito to mane magirito yes serikal ema kelo gigi gine ma gikelo gigi Eric ntie word masani jo Kenya tigo mang'eny makati nang'ini setiyogo with all due respect word ni sewinje with all due respect ndugu no wache kane gin kod Wandai giri bura moro mar fuel jatend Jumatatu ni eri king'io statement kod chung mano chungo beno nyiso achai ne jatend migao mochung ne weche mag modhi Opiyo Wandai kod jatend migao mar omenda if just to bring you on speed would ntie bura manye gibede yes then kane gichiwo their report to the press and chal ni ma jatend migao ne somo gik mok giwinjre ana neno ni wuicha ji nyalo kawe otherwise to kendo gima sefwenyo kuom joluowa kochopo korwa kata wuodwa to wawuoyo makata gima tema marach ing'eyo ni kane wabedo kodi e bura to wadhi waloso kae to kwa wuok ni my statement makoro wadhi somo kae tidhi ichung isomo gima ne parallel different to what we agreed. Yes. Aneno ga kata jakom sama pod ne ngima kasefuna somo statement taneno ka wenge tedwano ng'i gima osomo ne dupondo wacho gima they are trying to confirm what is reading a facial expression mar jakom ni to bende gini gima wacho ne gima wacho diere moro ne wan gi jatelo moro yes to na tero jatelo no e gwengwa koro wachiwo wamiyo ng'ato mane dhi loso on behalf of the community spokesperson yes koro wayiero jopuonjo ni in emi dhi loso to wandiko ne gik modhi wuoye to en kowuok to ochako na wacho gigege owuok gi meke mwana ochuona madhi ng'ise ni no magi ok statement koro aparo ni gima ne bwanacha nowacho bwanacha dwaro mondo gik moko tim e yo mowinjore to seche moko miyo ng'ata achiel mane gi chir mondo mi okel things into order nekech kane neno gima no otimo no miyo kinyne ji obedo gi meeting kendo no miyo obedo gi wach mane gi wuocha koro no wuok statement membe koro no yie ma correct mabe ng'anyo no bedo suspended for a week koro dine ok otimo gicha to seche moko de ok wachopo kuma ne wachopo nyoro exactly koro gima no timo che gima no ywayo gima ne watimo nyoro to mi ok ane makosa mare ok ane makosa and then on that bine no ka wachomo kuma samoro after 1 week to wabro bedo kod duoko weche gik mag fuel kod ng'anyo I don't see why para ni obiro beda ni okay no waloso wadok loso kamano mondo dwe rum to okapar ni gimoro malich biro temore nyalo wacho ni you are a prophet of doom I've been in this country koro muda makoro ber you know the style I don't see ena wachi mibiro wachi to okapar nyaka dwe rum makata ku dwe rumo to gini pod be wachi ni okomede wene na kanye to aparo ni na neno ku somo gaset okinyi wacho ni onge gima no ogol mana 13 shillings kato endo duoge kerosene igwenya odokon mano nyisi ni onge gima obiro was it right onge gima expect nikech pesa cha no se di malo and nothing they can do about it
gima wanyalo timo en mana ni president mondo call back parliament through the speaker mondo mi od bura odhi owuoye gini exhaustively with a sober mind mok wang'ini anja ODA anja ODM anja ang'o giwuo as a nation now. Okay. Kaito taxes ma iuketi mang'eny gi mondo mi ogol minyalo gol at least mondo mi fuel odog piny. Manyalo bedo suspended obed suspended kaito migolo bendo gol mondo mi wabed gi bei maber mar fuel. Wa confirm ni in kod an wainyre. Dani mantie mwalo tie Migori wuotho gi kucha inyore. Ng'at mantie mwalo Bondo inyore. Ng'at mantie Kirinyaga Kikuyuni Ukambani kucho ji te inyore. Mana dier. Ji inyore kamoro moro. Kata mana joma nie sirikal inyore. Gido mani gi go ago. To gi kala. Nyiche machiegni ka. Naneno ka osiepna Mbunge Masuba North Mili Mabona. Wacho ni en seche moko oyudo ga salary mar $15,000. Peter Selassie naneno ka wacho ni yudo $15,000. Just imagine a MP ka nyalo bedo gi $15,000. 15,000 poko di ground. Poko di ground ni chose ng'ad gik moko te. Yes. Koro Eric bende dwaro ni ng'weny ng'ane bende ni donge omiyo jogi pondo. Koro gihinyore. Fuel ni komedi to gimbe gihinyore. Sirikal bende kaka hinyore nikech mileage cha bende nyaka ketnegi. To mago sirikal mani so aparo ni gino ignyo jite. We should check on it again. Yeah, we should check on it. Back at home, Koyugi. Things have been nasty at home, sir. Koni kod kocha uyanyuru. Josia ni Joma Bay duoko. What's wrong with you people? Wan Joma Bay ng'edo ngiso sana wan jomumbo wan jok ma molony. Okay. Wan kusenyiso lony. Wan wacho ne wan jomolony. Emomiyo kane Jim no biro e piny Mumbo Koyugi dalawa kendo kuma no ochung'e no exactly mano endo ochung'e lop kwara kuma no ochung'e no ko wache weche ma kano wache weche go. I don't know whether you've seen gin weche maber. Gima ber to gima rach. Ok nyalo wacho ni ber ni ber en rach to rach be to jaluo no go ngero ni sembe pimo kod nyamin. Ang'o mano okelo wach ni kapok no wache. Ng'ama nobiro wadgi. Nitiere gimoro mano otimore mano okelo gi. Nikech wach ok wuoga maonge kuma wacho wae. To ni mach bo iro kuogi maonge kuma nini. Kuma chuk mach ni onge. An daer mondo mi akwa leaders mago. Ni let us respect ourselves. Yes. First. Before respect others. Chakore kod in iwuon. Kido gi bidhruok. Chakore kuomi in owuon as individual. Exactly. And then kodeka inene goganda. Mok inyis jimbe ne an ng'amo bidhore. Ji neno ni ng'ane ni ng'amo bidho. To koa kanyo to bidhruok no nyalo neno ni kendo ni bidhruok ni omiyo ibedo gi telo mang'o makare. Okay. To gima neno namba 1 ni wan gi tabia moro. Anto kawuo kata sache ma iyanya kata seche mini into kawuo. Lakini abiro taluongo ojende moko gi mine moko tamiyo pesa. Tanyiso go ni duokna uru ng'ane. Koro atiyo kod jomoko. To seche ma joge duoko ng'ane, joge wacho weche ma gala. More nasty again. Ma richo kabisa. Kaito okawuoye gini. Yes. To wang'eyo maber ni ng'ane to ema timo gini. Koro ka gino dhi to kiwuoye jakom no wacho ni wang'e wuon guok. Goluru guok oko. Goluru guok ni oko mondo wuon guok obi. Wuon guok emo. To koro ka ifwanyo ni wuon guok to wach moro tiyudo ka koro ochaki dhi tiyo gi jomoko mondo mi ochako ogo koko koni. So okel lony. Aparo ni ji joma dongo to ji nyalo tiyo ko wechegi e boardroom. To kata kamano an gi privilege moro ni kanadak dala to nadak gi dawa. Okay. To dawa ne ng'ama ja siasa Kanu no en ja Kanu matiriri. Makono wuok to dhi Kabarak to wacho koduogo to chamo mkati to kwa dhi school to pesa makamoi ne mane wasomo gi part of it. So na bedo gi privilege mar romo gi
jo siasa mang'eny madongo madiere ni. Okay. Anyalo kwano gi Ndolaya, Aluoch Polo, Kombodo, ka gibiro dala wan gibire to gidonja donja. Okay. Anyalo paro ka Moi biro Yugis to chieng' moro biro to gach Moi matin Mercedes Benz ka pod atin. To gari cho biro chung' e tienda. Ok no chung' e tienda, onyono tienda. Literally. And it was very soft, I don't know. Ne okago koko ne chaluoro ben, ma dago koko dine gi miya gimoro. Kaito samonyono tienda ne to dawa ni kaito Moi luongo dawa ni mama kuja. To miyo dawa 1,100. To ka gari chung'ore to mama ema dhi akawo lwete nyise ni donj ka. To wadhi gi mama nyaka dala. So na yudo privilege mar romo gi jo siasa. To kang'iyo koth siasa mane goyo diere cha. Kata siasa Mburi Yogo ne goyo kod Olo Fadhili. Yes. Naneno Uma Muga kaka ne go siasa. To ne en siasa ma ji ne go aga sikuti. To ng'ane ka wuoyo maber to ko lombo ng'ato to joginde owaro dhi koni. Koro en sikuti kuti. Ne na lombruok to gi nyiero. Jilore na gi wach. To marwa matinde ma okel mar thagarini. To kuma noaye Populism. Kuma noaye okang'eyo. To waketo gimarach kuom nyithindwa nikech the future generation ma watemo mondo mwanacha for tomorrow dhi bedo marach ka gini loko bedo stopped. My fear and kapok wadhi awacho wach moro. Yes. I've been advocating for this, and I remember before Jakom kapok otho a year before to we discuss this issue ma Jakom no kete manobedo debate about the national dialogue. To national dialogue no wachak wakete ni mondo koro bedi dialogue mar Luo dialogue. Yes. Mana wacho ni gini ochakre gi village, location level, ka chief to biya mobinya kamalo. It's high time for us as a community. We sit down as a community, we dialogue, we chat our way forward, especially seche makoro Jakom koro ongeni. Dialogue is the only thing manyalo konyowa in our lives as Luo community. Mondo wangi kumwanyalo dhiye, kiny kisiasa, economically, agriculture, sports, whatever. Mondo mi wabed gi generation ma kiny wanyalo count on. Not the one ma wanodo kawuono. Okay. The first season was the election without Jakom. And which okbeya inya koyugi kodo wacha dier. What do you anticipate? If things doesn't change. Mokwongo, it's a shock to me, and also it's going to be a very shock to most of politicians, because out of experience, man God. I remember 2017, nabedo coordinator, Marcus Paul, a six piece manobiro cha. That was the ODM thing. Yeah, yes. I was the father of 6 piece in Kasipol, and also organizing secretary, presidential campaign team, Omabay County. Okay. Mama Gladys Wanga was my patron. Awiti was the governor. Kane wabire siasa manyoro ni. Again nabedo coordinator Marcus Paul. Coordinator Marcus Paul. A presidential campaign team. Kaito kendo nabedo organizing secretary. Bende mar Omabay County. Gimi awacho gini en ma. Yes. Kane wadhi wabedo siasa manokalo 2017, joluo nowuok nogo kura. Kendo Jakom ne nitie ballot. Yes. To for your information, ni kura manogone jok manowuok oko they were only 70%. Manogo mbulu 2017. Kane wadhi mbulu mar ariyo ne, jo manowuok oko they were only 60%. Okay. Jakom ne nie ballot. To jok mane onindo 1,700 man kura mano nindo e piny Luo. My question. Ka Jakom ne nitiere emane ok wachopo 80. To kendo last election my immediate one emane wantiere gi 60%. Yes. Sama koro Jakom onge. To kod ruogruok gi yanyruok ne. Gi duokruok. Bende wadhi wuok 50%. Okay. Anang'iye. Kichunge. Kang'iye malong'o. Out of experience. Yes. The only votes madhi wuok Kaluo is only 45%. Okay. 45% ni. President Ruto dhi bedo gi kura mang'eny Kaluo. Okay. To dhi bedo 30%. Okay.
be en gima wanyalo gogo mbaka mesa. Mane momiyo I've been advocating for dialogue. Let us have dialogue as a community. Even when we want to go to join President Ruto, we want to work with the President Ruto. To one tier they get 2.7 gigik moko matene wiye votes in the lowland. Let these votes be accounted at least 2 million uwogoko. To ka wago siasa mar go korni. Di mare wacho jomoko kik donj Kisumo o jomoko kiani koro en gima koro ji duokore e paw siasa. Gini endi medo thiro mbulu makaluo moloyo. Okay. It's high time mondo mi wameza kiburi, we come together, we work together. Ndiye statement achiel mana winjo korengo no wacho. Ji nyalo kawe otherwise. But to me nangi mopogore. Orengo no ngiso jokase Paul. Ni Gladys Wanga kobiro ka ngise uru mondo bigo Orengo. That was a statement. Ngiso ne Orengo is ready for dialogue. Okay. Can we sit down and we talk? To talk kidhi go ngiso ngar ni pole. Oko ngiso ni kore nyap. En mana ngiso ni you are wiser. Let us join hands. We bring these people together. Okay. Let us dialogue. We chart the way forward. Kata Nyasaye biluongo into the table of dialogue. Ni biuru, bi mondo wago wabed piny wago mbaka. Mondo mi wach weche gi duto te, mondo mi an Nyasaye manie polo abiro duoki. So if God himself is calling us for a dialogue, why don't we as a human being call ourselves on a table of reasoning? Okay. So it's high time we sit down as a community. Mondo mi wa dialogue, mondo mi wanene kwa dhi office cha, to wadhi e kura to wadonje serikal. Kaka community gombolo mowinjore mo nyalo claim go. Okay. Ni now we want a vice president kata wadwaro kom mar prime minister nyalo bedo created. Kata mar waziri koro megol wa ariyogi koro mi wa abiriyo. Because gima ne watero to koro ka itero 30% mag votes out of 100 surely. Ito koro to oknonji. Ero mona nyako yugi osero Sadik ugin maket kod maendi kapok watieke ok dawe moko mi thuolo mondo nyiso wani to Kewesa dinali. Ero kamano. Kewesa Sacco wadhi maber. Kendo ne ngama winje tilo mokwongo Kewesa Sacco enamo. Yeah, Kewesa Sacco so far wadhi maber. Wachano mar bedo gi our annual general meeting. Mabiro timore tarik 3 dwe mar 7. Okay. Wabedo located Nyamasaria. To Kewesa Sacco en sacco ma miyo ji ola to kendo gi kungo. Yes. Ola gi kungo en ni wadwaro mondo jowa obed gi gimoro kiny kata tok retirement. Kiny kata ka koro isetimo wandi. Exactly. To inyalo ringi dhi dala tiwacho ni nitie yudo ka in ne kano gimoro matin inyalo chuo lweti kata seche mimoko in gimoro mane isekungo inyalo chuo lweti. Koro Kewesa Sacco nitiere mondo mi okonyi wuotho this journey. Pogruok marwa maduong' gi joma moko en ni we walk with you the same journey. Okay. And wahakikisha ni gima idwaro kendo gi pachi no wawinjo kendo wawinjore ewi mesa ma onge gimoro ni pachwa emedhe kod to mari to kwawinjo. Kendo wadwan wadongre kodi oandino mondo mi wachope kamoro kodi mondo kiting'ori malo to wambe wating'ore kaeto kiny wayudo koro wantiere ma wanyalo go mbaka kaluwore kaka wasebedo kwa wuotho. Koro Kewesa Sacco wamiyo ji pesa tok kise chak bedo jakanyo ma bedo jakanyo sani en siling 500. That's membership fee. Kise bedo member kaeto ibiro jaso form mangiso ni now you are a member. Kaeto wamiyi account ichako keto pesa ni. Seche mi keto pesa ni ok wamak pesa mora mora lwetwa gimora mora itimo online. Yes. Koro ka pesa ni no osedonjo to system marwa read automatically. Kaeto wamiyi book mar passbook. Ma seche mi oro pesa ni tindiko. Kisendiko pesa ni ne to inyalo biro system marwa bende wang'iyo kodi. Kaeto sani chik no wuok ni ng'ato ka ng'ato ma isa member mar Sacco nyaka bed gi shares. Okay. Koro wanyisi kaka share ni bende nyalo kete yo mayot ma ok nyal inyi mondo ibed gi share bed jakanyo mondo seche moko koro wadhi e AGM kaka wadhi ene in bende koro inyalo participate. Okay. E weche mag Sacco.
So wakwayo jo Kisumu kamora mara magintiere sana jowala matindo mama mboga gini no wakao wakelo aka bottom up mane president marwa ne wuocha. So bottom up ni e gima ne wakao kuro watiyo godo wadwaro jo matindo wala jo charan jo ala mag alot jo omena jo boda wadwaro mondo mi wabedo kanyachiel wa kod mbaka mondo watingre malo. I believe e chunya matema magola e gino tek ni ng'ato nyalo bedo ni en ja boda to en landlord. Okay. To mai nyalo timore kwariwore. Inyalo bedo ni mama mboga tibedo landlord. Ka wabiro ma wa gombaka mo wa biro kaka group to waketo to wanyalo nyiewo lo kaka group kendo wanyalo gero udi kendo wanyalo bedo ng'ato bedo gi dhoute ariyo adek ka wantiere e groups. Mano nyalo timore. Waseneno ka Central timore kata mana ka Luo ka nyalo timore. Okay. Miyo akwayo jowa ni wa embrace sacco. Sacco is the only way to go. And riba mar sacco ni pinye moloyo. Moloyo kamora mora. So kwa riwore kendo wabedo gimoro achiel to wanyalo dhi mabor kaka oganda. Ma ende gimo chak gi yawuot Luo kendo en gir Luo maonge gimoro moa oko. So brains ma Nyasaye nomiyowa wadwaro mondo mi jowa mondo mi oyud gimoro manyalo keto e mesa kiny ka koro ji oyweyo kata ka ji nie gweng' to wacho ni gini inde notimona kama. Ero mana nyaheri kendo kwa thuolo mari mondo mi pimine oganda jokano nyana moko kuom migepe go ma bende nitie kapok wakao yweyo machok mondo mi wabedonje tielo mar ariyo mar twagni eri kod apisas mowuok e migawo moko mar piny owacho mano TINADA Youth Action Africa. Wago erokamano. Wachni mogik ne oganda jokanyanam. Erokamano jokanyanam akao thuolo ni mar gonu erokamano. Joluo wasebedo gi orwok nyaka ne jakom ninde moko kuom wane watiyo gi jakom machiegni to sani koko wang'eyo ni kare jakom chomako na hukuma duong'. Yes. So akwayo jowa mondo mi esechegi wabed gi orwok kendo wang'e ni gima otimone de baba bedi do time yo mane. Okay. Koro kaka baba do timane kaka imbende time. Jowa ma jo siasa wawe urugo kor wamanyuru bedo gi dialogue mondo ji ogombaka. Jowa kamora ma intie gimitimo no mineno kitimo michio no gokinyi ne timo metiyo kumitiye no mane gimi mak motegno. Siasa biro to kalo. To gimitimo no mane gima kine ket ni chiemo mesa mane gima ibiro chamo nyaka chieng' moro kata koro idhi iwuok e piny kaka ori jaduong' to ibedo gi moro. Miyo watiuru motegno to kwatiyo to watiya watiyo to wakeno to wakungo kaeto ngima wa makiny ne bed maber. Erokamano. Eka skala kanyo madiro mauchiel bang' sa 3 ogwen maket koro medi nyakoro magajwang' mano e tielo mar ariyo mag twak okinyiri makawuono wadhi e tielo mar 3 kendo mogik kendo kama wadhi twake koda apisas mopogore mabende wuok e migawo moko mar piny owacho mano mar TINADA Youth Action en chenro no ero ma ochul kendo wadhi bedo kod twak achiel kuom thuolo ma ok tin ne dakika 30 mabiro mbele nyakoro magajwang' kete mana e Kala TV wamodho pi machok waduogo iluongo ni Jesse Sadoyo awuot Seme. Ben kod gombo kata dwaro mar yudo hola mapiyo kaachiel kod kano omenda ni mondo iyud ber kod loyo shida ma in godo. Kik chunyi chandre. Riwri kod Kenya West Sacco, Kewesa Sacco mondo mi idongri e yo makare. Chenro ma wachiwo gin kaka Wezesha Loans, mano hola ma imiyi, Savings and Credit Account, Biashara Loans, hola mar timo ohala, Emergency Loans, School Fee, hola mag somo kata puonjo nyithindo. Chenro ma wachiwo gin kaka Mkewesa, Membership Card, SMS Alerts, M-Pesa, Call Center matiyo seche 24. Tudri kodwa e namba simu magin 0791261377 0791261377 kata 0788007782 0788007782 kata limwa e apisi marwa mayudore Nyamasaria tok Bata Toast Bakery e apaya ma Kisumu kochomo Nairobi
mondo mi iyud konyruok kod ler mathoth kaka inyalo bedo achiel kuomwa mondo mi iyud ber mogundho. Wayepo wuok tich nyaka tich abich, saa 2 okinyi nyaka saa 11 odhiambo. Ka chieng' ngeso, wayepo chakre saa 2 okinyi nyaka saa 6 odiechieng'. Jumapil kod holidays duto to waloro apisi marwa. Bende inyalo yudowa e mbui kaka Facebook, Kewesa Sacco, YouTube, Kewesa Sacco, X, Kewesa Sacco, email marwa info@kenyawestsacco.com.